Anyuola moro e gwenge ma Kibomet mayudore Kitale koro ywago ratich wuodgi Benedict Kipto mawachore ni nyoja herane ochuo gi pala kendo nego. Anyuola no dwaro mondo mi obila omak achich mitudo gi tim makochno kendo chwale e nyim doho. Achendo nyaka sani chal mare pok ong'ere. Motelo ne ma Kipto ne rito nyasi mar sidhe Ogudu tok tieko sombe ka tiegruok ma KMTC lek makoro tore. Jalup komenda mar obila ma kaunti ma Trans Nzoia Salasio Murithi owacho ni obila dhi nyime gi timo nonro kendo ng'eyo kata gibiro ng'eyo chal mar achich mitudo gi nek mar Kipto. While we were top-notch in preparation for his graduation on 5th, which is this coming Thursday, I was just called when I was on duty on duty that I was required to be in hospital, Cherangany Hospital, as soon as possible, very early in the morning. I tried to ask what was happening. I was told that Kipto had been injured very badly. It was so bad, I didn't comprehend what it was, but later on I was told that he was injured. He was stabbed by her friend, his friend. Mtoto amejikaza kabisa, mzazi amejikaza. Mtoto sasa ndio yeye anaenda na uwawa na yeye ni mtoto kijana. Na ameuawa na mtoto wa kisichana. Mara mingi tumekuwa tukililia sana watoto wa kisichana. Hata sisi pia tunalilia watoto wetu wa kiume. Hata hao pia wanadhulumiwa. Ninaomba tu serikali tusaidie kabisa Kipto apate haki yake. Na sisi pia tutulie roho zetu. Nyakaramogi kanyo bende matero wayo mokwongo chenro en mar migago aneno kuoro te kanyo enos omodhi wacho ni awinjo Ramogi TV